Aure apenji kata ni Migori uchiew na tacho Migori duong' ahinya. Ikono ne kaka raw kanyo uchiew machal nade kaka wuon sikul bende Goldfields school mayudore kaka raw kanyo kod jalony weche mag somo uchiew nade. Erokamano Cleophas, wachiew maber kaka raw neno chiew maber. Migori bende okawinjo madisak itwa, wachiew maber kendo erokamano ahinya ne in kendo erokamano ne jogo ma intiere godo e studio. Cleophas. Kendo machiegni kamwadano wachake twak kae in gi sikul to sikul mabende tiego jogo makoro sane dhi riwre gi jo senior. Bende uparo ni sikundi oseiko jogi yo makare magidhi rakore kod piny kata sikul machielo ma okang' machielo mar senior makoro rito gi mbele kae kochakre higa manyien? Erokamano Cleophas, an kod adier ni nyithindo ma watiego manotimo penj higa mokalo, awachni higa mokalo academic year manorumo no, giikore motegno kendo gin nyithindo ma dhi chopo e senior school ka nigi chir. Ma datem wacho maduong' ahinya en ni ikruok ni labda wanyalo penjore ni to en yore mage manyalo wacho ni waiko gi godo maka gichopo e senior school to an gadier ni gidhi chopo kendo gidhi chako wuodhgi no e yo makare. Anyalo wacho ni mokwongo nitiere gima waluongo ni academic readiness. Bende wanyalo wacho ni gin nyithindo moikore academically maka gichopo e senior school to gidhi chopo kanyo ma gichake safar margi mar senior school maber. Iyudo ni nitiere process mar implementing CBE or CBC kaka kaluwore kaka sirikal ne wacho. Iyudo ka CBE ni ne en gima nwa implement nyaka nwachak grade 7 nyaka grade 8 ma nyaka ne gichopo e grade 9 nyaka dakika mane gitime penj no eko. Iyudo ka wan kod school based assessments mwatimo fully, wantiere kod implementation projects mawatimo fully kendo nyaka nochopo sama koro ne gitimo e penj mane gitimo KJSEA mabe gitimo with a lot of confidence. Koro kipenja ni to giikore marom nade, anyalo wacho ni academically waikogi kendo gin nyithindo mantiere kod confidence kendo gin kod gima waluongo ni clarity of mind, which is not making you to ok dipim gi ke ndalo mane watimo KCSE ka higni waka. That clarity of mind ne watimore nade, ne waonge godo. Mar ariyo, ikruok margi madang' awach maduong' ahinya manyalo wacho ni watemo kar mwanyalo en career awareness and pathways exploration. Nyithindo gi kanyiche wan kodgi ne ok gin mana nyithindo mane somo kende, to ne watemo kaka wanyalo. Wayudo ni to in gi interest mane kaka nyathi sikul, to teko mari kata strength mari en kanye. Ne watemo kaka wanyalo mwatimo ne gima waluongo ni early exposure, ma watimo negi early exposure to the different career pathways and career explorations. Ma watimo negi mentorship, watimo negi teacher guided reflections, pathways to gi strengths gi eki. Making you mos kipenja kendo ni to waiko gi machal nade as far as career pathways and the awareness is concerned. Anyalo wacho ni kochopo ni gichopo high school nyithindwa gi gin nyithindo madhi kao pathways ma informed. Kao pathway to already wase prepare gi magidhi yudo gimiluongo ni pathways ma are already informed. Gin nyithindo ma ok dhi fumble, ging'e kuma gidhiye, ging'e gima gidwaro, giseamua gimonego gitim. Number 3, waiko gi machal nade, character. Very important. Nika nyathi ochopo secondary school machon kata senior school makoro gidhiye nieri, character. Character margi wa prepare gi nade, how did we form their character mondo mi giikre mar chopo e senior school. Kanyiche wan kod gi school kairi, wayudo ni nyithindo gi waketo gi through gima waluongo ni some daily devotions, some weekly devotions, some spiritual guidance, some purpose and service centered learning. Maka gichopo high school kata senior schools gi nyithindo mar disciplined, gi nyithindo mar responsible, gi nyithindo ma kochopo e skunde ma gidhiye gweko, gi nyithindo manyalo adjust ma gichope standards mag skunde ma gidhiye gweko. Iyudo ni skundwa kaeri kaka wan kaka school wantiere kod routine defined, wantiere kod responsibility defined. Iyudo ni ka gichopo e senior school already gi nyithindo ma oseikore ma kar environment ma gichope no gidhi adjust mayot nikech already wase prepare gi. Kato mogik manyalo wacho kendo ni wa prepare gi godo mondo gichopo e senior school, iyudo ni wantiere kod very clear routines. Iyudo ka nyithindo gi as a school gisomo on defined timetable which they are there to. We have respect for changes and maybe routine of the school. One thing called supervised co-curriculum activities. We used to have gikmono luongo ni
co-curriculum Fridays. So kochopo chieng' tich abich watimo co-curriculum Fridays magi ikore maber ne sombgi mambele, to bende gitemo gimiluongo ni co-curriculum exploration on Fridays. Kipenja kendo ni waiko ginade resilience. Watemo kaka wanyalo ni kaka school by the time magichopo e high senior school ka gi nyithindo ma are resilient, gi nyithindo ma are also very responsible mondo gichope mondo gichak sombgi e senior school ka gichopo e grade mar 10. Thank you, Cleo. Agonero kama Joseph Saye ka wuka Crown Migori County Okinyi makawuono anga duogo i ripodi kata tok yweyo makaw sane sa sekal daika 2 tok sang'wen en kini mikona kani yweyo koro nyaka wakaw kato bang'e waduogo ka